live chendo mari mar Rameny County migosi Obungu Owicho chungo manyo komnire mar bedo kaka MCA e gwenge ko mag Kondele. In fact dichini Roma nyoro ne gibedo kod gira lera mapeka ahinya kod jaod bura ma Kisumu Central migosi Fred Ouda en penjo maduong' ahinya seche mochope niri mulorela mulodinga dwaro bar mondo mi jogi ko momi ticket magodiem mondo mi odonje. In fact no wuotho kano loro gwenge makaluo te mano tingo badgi malo kwache ni kairi ema piny lu onego be ni chomo. Ang'o momiyo migosi Obungu Owich kachiel kod jok mamoko nene mopogore en dwaro ni mondo mi japiny Telo manyalo loko ngimagi koso en picha maduong' ma piny lu ochomo te chane monego be ni kete wang' nyinga en Harno Tino ma en cheno mari mar Rameny County live Lolwe Tv gini en maro Obungu Owich nade jedu ade maber ngimani anti maber weekend terinade wadach maber nyono ko atie korali wa moro migosi nywane no kwade maber gi jopiny mochigne Rameny County jedu anti amor Kisumu County dinade Kisumu County bane no kanya sauri to maber okane kantie ko kainya bata siasa tan no kagore yes Samilo so ndio keneka ko kundira ahinya to siasa no kagore siasa en maneno ka gik moko diyo makare koso yande ne wacho ni pok ne ngado ni to itire kon mane siasa ma Kisumu County gimomia awacho ne aneno ka piny koro dhi maber chien kucha nye wantiere gi koko makane itimo siasa tibayo tiagas kendo nye dane riembo koni gi koni kendo tungri ne ng'eny ki siasa but sana aneno ka koro temperatures odok piny tok mabiro ka mogike mana biro e kuku mar wach anyalo paro mano wa discuss kodi weche makirembe ne nitiere tension Kisumu but gisani aneno ka gik moko dok piny ng'at ka ng'ato mi thuolo mare mar go siasa mare but tiagas no bare mana dichielo kendo giminyalo wacho ni siasa ma Kisumu chano kethore tiagas ane ng'eny tension nentingene tok tiagas no nentiere a lot of tension then bange kalure gi gima beno timore kirembe chakoro matemo wacho ni ok nen siasa mukwe ahinya mane ne waonge gi conducive environment mar mbele gi nyime wacho good our different opinions por mane mo miacho ni nentiere pogruok but gisani tan no ka waringo kendo gik moko dhi makale and then ng'ato bende nyalo gi bura ni poko ne nyasi ne romo duong' ahinya motimore e Kisumu County kata moriwo jogi kuma eno choni independent kata party mopogore koda ka gikwethi niri mar OD macho ni kidu ber koda ka gi party za moko kod jok mochung' kigini giwegi Kisumu County okena na Kisumu Central kede ngech gima no timore attention chanitire part of Kisumu Central seche mane kweth machielo mapingo loch masani mar governor Nyong'o ne ringe chuny town but tok mana nyalo wacho ni waseringo oko waseringe sub counties mang'eny kich waseringo Nyando to wasedhi Kisumu West wasedhi Kisumu East waseringo nyaka Nyakach to poka neno lweny mano uringo gi team man kich wang'e ni imanyo ginene Kondele ward onge ng'amo chung independent manyo ko mar governor munyaringo godo en adier ni ana wuon gi sani endi ng'wech machien kacha nyocha na support governor Nyong'o but gi sani aonge kode koro asebedo karingo gi team mar Ranguma ka waringo kwadhi manyo mbulu oko okay kendo ngira tiro mara mondo mi aring kodgi team mar Jak Nyanungo Ranguma nango neno ni entiere gi ideas maber monyalo present ne jopiny mar mondo mi ochako yiere for this term modwani mondo magin gik mitimo nikech gima kizungu luongo ni political convenience mar mondo mi one migosi Obungu Owich kaja chande koso ere samano chopo mefwenyo ni koro ne to kara mheshimiwa Jak Nyanungo Ranguma koro ber gi tayo Kisumu County mapogore koda ikami sebedo kichunge nikech no my ticket koso it is not about ticket yes kata ka aweyo wachna mar chung kako Obungu Owich anbe ana wuon kaka jago kura anbe ana wuon kaka ja solo suru a taxpayer and a citizen of Kisumu County an gi gik maparo ni onego be ne timore maneno kani kare mokwongo nitiere gimilongo ni manifesto mar the governor nilongo ni think tank ana wuon anyalo bedo kamoro tang'iyo ni from 1.1 up to 2.10 ang'ogi ni mosetimore to anbe anyalo loso kata bedo gi pacha wuon kuma goe kura based on kalore ka paro ni gik moko ok dhi makare miyo gi sani ndeda wacho ni gimomiyo na paro ni mondo kabe to kura support governor Ranguma and because of gik maseneno katimore county ma Kisumu sirikal ok riemb maber sama wuoyo kodi ni contractors ok chul TJ timo to TJ ok tieki nikech contractors chako tich to giweyo tich af nikech ok ochul gi pesa sama wadhi godo ni wang'e ni wantiere koro kamugik makoro watime campaigns masani koro tenders koro ok tim to tenders ok chul projects mang'eny odhi ka hang despite
ketogie budget. Mano en makosa mokwongo. Mar ariyo, nderni richo te Kisumu County despite the budget manoketi maniluongo ni machine based. Ng'ama ne en minister mar barabara Kisumu County ne en mama masani koro chung women rep Homa Bay County. Mama no emanen minister ka. To weyo ka wantiere ga lot of crisis e weche mag infrastructure. Barabara ok beyo, drainages richo, sewer line ok ber Kisumu County. Moso kondele kama wuoke. Onge anything in terms of meaningful development. Vijande matindo onge tije magitimo in terms of the 30% makaogi e yore magitimo ala. Magin gik maneno karicho mawacho. Women are not fully empowered. Onge anything in the name of empowerment on the side of the women. The PWDs, the mainstreaming ma PWDs budget gi onge county mondo gimbe gibed considered as sirikal. So magin gik makawacho duto kana kaneno gi tawacho na sirikal masani okosetimo makare. Projects duto te gibedo exaggerated, gibedo launched to gimitimo pogre gima nonego benetimo. Kibuye king nano design manogor mar Kibuye, gimoger Kibuye sani opogore. Kibuye was supposed to be a story building. Then story building manentiere gi faces kata sections mopogore mar kaka jitimo ala. Nentiere kar jo mtumba, nentiere kar jo nyanya, no pangi gi mopogore. Kineno design mane Ombara ogoro, manonego bene loso go Kibuye. Gi design manobedo launched. The same design mane Ombara gi jogolo during the times man city manager. Gi design masani otigo gi Kibuye. That is a sketch. Kuro macha opogore. Kidhingiyo Tonglo was supposed to be a story building. Otime at a tune of 300 million. Kineno gi moger godo Tonglo sani. Gigi migero Kibuye, gigo duto te opogore. Kineno gimotimo Uhuru complex. Bineno kamacha bende okende gima nonego bene gero. Ke post mokwongo manoket kacha signboard mar gima nonego bene gero ne ji oneno. Gimo ger sani. So I feel ne sirikal ok riem maber. That is why I feel there is time mondo wabed gi another governor. Dwoko mari miya penjo mathoth ajam nega penjo migoso Bubuya. Achiel kuom gen ni kiwacho neri mar Kibuye. Wang'eyo maber ni governor nowacho ni mairi en kama no kodwa ne mondo mi jo halo med chandore koro tergi Kibuye kaja chande kisecha pod imedo geri Kibuye. Ok ne kama ne paro makare. Already sama wuoyo kodi ni part of pesa mani tiyogo osebedo consumed. Ok aneka kendo nitie pesa machielo migero. But dongo tiko de kacha chande gero. Gimo gero is not the design. Okay design yes. Nikech poko tieke. Tiwacho ni oyo. Amiyo umesa nero chak godo uru. Kapod amedo chume sana maber. Kata chakuru gi modho pignieri kapod waketo chai pi mane kelo chana mondo bichiegi. Mana temo kelo ni Aaron yena mora nyisi in terms of procurement. Yes. Procurement nigi rules mage. Yes. And nigi kaka itimo gik moko pogore. Seche michiwo tenda iwinja. Chik ma tayo tenda wacho ni gima jopiny dwaro magikete budget is what you give them. Gimi wacho na jopiny ne dhi timo cha. You don't do shortcut. Itimo gicha emabiro. Kata kokao period maromo nade, tene manonego bene miye jopiny. That's a short deal. Giche chan do ineno kata okopoge kata kaka jopiny nyalo use iye. Anyalo paro chien kacha nyocho goro gi chok kuonde minyiso jopiny mabogere containers gi. Suppose ni jopiny odhi ogero containers gi kacha. Story building mane dhi gere Kibuye cha reto en kanye. Pesa ne ni kure. That is the explanation. Sama wuoyo kodini kata choche ma Kibuye pod ok ne ti. Kata sama noteri ji Kibuye choche ne ok ti. Dhano ne pod nyiewo choche oko maringo oko. Nyiso nango plan up to a point makoro plan bende koro is failing. To be ng'eyo ni governor wuon nowacho ni pod obro medo bero Kibuye. But bit ng'eyo pod obro medo bero Kibuye. Kanyo ting'eyo. Kata ko obro medo bere but gicha ne onge plan. Ana we plan. Nonego be nonyiso ni okay. The first phase mar gimodwa gero en mai. Macha chande open market donge. Open market kae wadwa kuongo wagero shed maduong' kabisa ma iye en all. Mano ni nyiso ji chieng' manene wane ground breaking. Mano nokonyis ji. Mane mokose gero mokwongo, then give us another room mondo koro wachaka story building. And this is the total amount makwad nitieko Kibuye. Wabro take care at this phase of okay. Wawundo ni gimi wacho en adieri. Wawundo ni gimi wacho en adieri. To okelo penjo moro. Ponono ni governor nochopo kamoro mwacho ni oyo jogi e kima gin johala gi kipod gimedo chandore ahinya agol gi chandruok niri ater gi Kibuye kata chande kata kapod abro medo loso momoko bi par ni manen paro maber. And are you aware ni sani endi kata mana kama jo Kibuye nitiere godo still it is not conducive because not all of them are there. Ng'eyo aseloso gi mine moko ma Kibuye gintiere koda gi ywak man. It is not a solution to me. But okay ineno ka kata mana tero yi kanyo ne matin no ken gima ne kare. Gik ma problem ma wan go Kisumu en ni wagombo gik madongo
to okwatim gi gradually. Okay. Gik moko dhi mos bit by bit mondo Okay. kichope gima duong' medwaro. Okay. You cannot just nindo kawuono tich paro ni kiny or ni teki no bed gorofa then you expect it that way. So mane momiyo aneno ka the plan moseket Kisumu okosekonyowa kaka oganda. Instead ohinyowa kaka johala o emomiyo demolitions manyocha timore Kisumu nyocha dhano ywak koni gi koni kalure kaka nitimogi. Because for one ok gibed piny mondo gi design ni to what bende wantiere gi pesa ma wadwa konyo godo jogi during this COVID period. Sama dari kama dari ni ma ateri kama chielo. Bende ng'eyo ni seche mana adari kacha chande ohandi obedo affected. Obungu wish ntiere penjo adek mokadam ndo mio lalna adaduoge wach ma daro ji ni eri. But ina muna penjo gina pole chiwni adegi eki ase penja chiel mare Kibuye Otonglo wang'eyo kaka Otonglo ne chalo, wang'eyo gimotim sani eri. Bende kweth mari mar siasa kata mana in Obungu unyalo wacho ni oyo adiri maeri to ne kanionge chiro to timma ugwero kamano e gima tin motim ni eri koso mano kinyali and giving yoga pile is face value. Yes, Then yes. Kizungu lungo ni value for money. Yes, Is there value for money? Yes. Kasa you don't need there is no value for money, then I don't appreciate gimotim kan. Okay, koro Otonglo chande nung'eyo plan monego bene gero? Ne one plan it was put there already. Yes. Yani gigi kiseche magibedo launched. Chik wacho mar sirikal mora mora, the Procurement and Disposal Act wacho ni sasaya iwinja midwa team project tiketo mu signpost manyiso ni contractor en nga contractor en nga mane manyisi mokwongo contractor en nga time frame midwa gere godo en period maromo nadi pesa migere godo en nga manadi en pesa di midwa gere godo to koseket kacha koro jopiny ng'eyo design mar gima onego bende gero. Otonglo no ken design mogere gi sani koro kata ka nene ko chalo kamano to pod ok abi appreciate ng'e mano ke gima onego bende tim. Okay. Same to Uru complex. Okay, lo penyo machielo mar Uru complex mwacho ni ri mok en tich mar governor man tich mar national government ang'o miseyo but not in partnership with county government. Yes. Chik wacho maber ni one get two levels of government. Yes. One get national government gi county government. Separate but interdependent. Nyiso ni gitiyo machiegni. That is why joma nobedo affected, mano bedo affected reru kucha gi the national government mano daro gi reru. County government don't intervene kech mago joge county. Mago gin lopego gintiere part of county government Kisumu. Koro governor had to intervene gi the national government mondo migi kama ginyalo timo ohala kendo. Koro kanose migi kacha ne ntiere a design mano ket kacha ma county government gi national government ne gi partner together. Seche mane ne gero that project. Nyiso niya as a partner ne ng'ata chiel ne nyalo wacho ni gini ok gima ne uketo kae. Therefore we need a correction. Okay. Manyiso ni kuom kaka Obungu wich nene en ni Governor Peter Nyang'nyong okotiyo gimoro amora weche mag chirni onge gimoro amora timo. Onge gimoro timore maber e chirni. Okay. Onge gimoro timore. Iwacho ni siasa mar in kotimi wuotho godo misiro. Un siasa ma uwacho miriambo en siasa ma chalo jok ma jaro jo muchungodo ma jo muchungodo okuwinj thoro dhi ahinya gi modwa timo na jopiny kweth mwacho ni wuotho godo niri en adieri koso ken adieri kachielo koda kagi wach niri mar daro ji niri ang'o miyo Obungu wich no ling'i thi sama ni daro ji chien but koro sani ri kiwuok e kweth niri kako ni kweth ni rach karang'o mano chopo mineno ne kaeri to koro governor Nyang'nyong rach kora we kane dhi kode nyaka nomination alwani lokore nikech chege koso kada tot live cheno mari mar Rameny County migosi Sospita Obungu Owich ochungo manyo kom nero mar bedo kaka MCA ma Kondele Ward kod otiko nero makar kende independent candidate ochopo kar kanye magi neno ni oyo gik motime Kisumu County kairi onge koso en siasa mar wacho miriambo mar mondo miser godo jopiny koso en adieri ni gik mano sengene japiny okotim kod county ma Kisumu nyinga en Harno Tino kikimul remote mari bang' nyire machuo kende tielo mar ariyo mar Rameny County.
Pito bungu wiche chungo manyo komni ro bedo MCA nyalen Kondele Ward Polo kangi midhoga kauno ng'e nyalenda nyakoso nikech studios ma chigni kod nyalenda mano studio ma Kisumu office kairi jinga en Harno Tino cheno mari mar Rameny County live Lolwe TV nikech gini en marwa nochopo karang'o miwacho ni kawuono ni to kuro anyang' nyong'o rach kawuono kuro jak nyanungura nguma ber to ni biro kod governor nyong'o nyaka nomination koken wach mar Aron yena mona wache ni an mokwongo achunge foundation man human right activist. Anoka support ja Siasa because of gima ng'at machielo miya. Ana support ja Siasa on the side ni ang'iyo gik ma o promise jopiny gi gik ma o deliver ne jopiny. Emomiyo adwa nyisi kawuono e Rameny County ni ok ni kawuono kawacho gigi. Radio stations mathoth kabisa mag luo mantiere Kisumu ka mosebedo ka luonga kata ndalo manini timo gik mani mukogo na discuss gigo kendo jopiny ong'eyo kata king'iyo my Facebook accounts tibro yudo no bungu ne ndikoga issues na kwedo gigi gichon kendo jopiny ong'eyo ni I'm one person makaber ta wacho ne ber kata bro nyisi ni sirikanda nyang' nyong'o nitiere gik moko mabro wacho ni ne ber kaka kawuono yiena moda wach ni kaka no elevate Lumumba Hospital kamo chope chande macha gi maber kendo support mano Lumumba Hospital kako time en gima ber. Nitie mabro support but nitie mabro wacho ni ok ber. Kata Russia jo TRH Jaramogi Oginga Odinga teaching a referral gisetiyo maber kaka county. I will support that. But in areas maonge gimosa timie maber tabro kweri. Abro miye mare motimo maber tabro wacho ni ber. Kaka pidho mafua e chuny town mondo town obed maler abro miye mano. But kaka chalo gi mama kata miyo mayuore biro to kao taka kogolo taka e sitting room to tere bedroom to loro dot to yuore donje out to tedo chiemo to yuore chiemo maber to ka yuore setieko chiemo to golo taka bedroom to duoke e sitting room bende mana bro wacho ni county government ma Kisumu osatimo nikech giyue mna chuny town kende to we giweyo nyando giyue chuny town seme onge dongruok giwe chuny town nyaka chonge dongruok seche ma wuotho migoso bungo wich kuwuotho sub counties yegirote ang'o ma unyiso ji kweth mari nyiso ji ang'o kaluwore no semi thuolo matemo tayo Kisumu County to joma neno mopogore kudwe paro wacho ni ne ulwaro Kisumu pangla ne ufail gi dombogo message mane mungiso jopiny gima nitiere en ni governor Ranguma nigi track record en gi gik motimo ne Kisumu during the times man en pioneer governor en gi osiptande manogero en tigi nderni mano payo mapod jopiny neno en gi pige manene oketo mapon jopiny neno ndalo mano en governor basari ni chiwo ok chiwe kake chiwe sani nyithindo thoth gi somo gi barupe anyalo nyisi ni Kondele Ward kami gi example basari osechiw mana 2 years kende the rest of the 3 years jokiyud basari wakia kuma pesa no dhi ma basari iwinja so during the times man Ranguma governor nyithindo ne somo maber iwinja except ni sirikande duto te ok nyal bedo 100% kata mar uhuru ma jomoko celebrate today but nitiere issues mantiere koni gi koni governance ok bed ga full so Ranguma bene ni issues mamage manene nitie during the times man en governor but you cannot compare gi sani pesa mawuoyo kodi ni auditor wacho ni pesa molale sirikal ma Kisumu cannot be accounted for is more than 2 billion kailo se pesa molal ma ok nyal bedo accounted for ma 2 billion anyway no ling pesa go tok ni wuoy but wacho ni ni lose Facebook page mari masa moro angura gi thuolo mar ng'iyo but obro ka thuolo moro miwangi muluro Raila Amolo Odinga no wuotho e counties ma Migori wuotho Kisii wuotho counties ma Siaya county ma Homa Bay county bedo no bire message mare ne achiel kende yier uru party niri mar ODM tera uru e telo gona uru kura uduro te kendo no wacho gigi akumura de temo na japiny dudo te ne luoro kare won koda gi party mar ODM ang'o me upingo chung ni eri un kiena mona tie kwacha penja gi moro manyalo hang in 30 seconds nikech nyaka wadhi chung mari penja wacha le nyalo hang penjo ni obungu ipingo anyang nikech no my ticket koso gik maricho gi chako neno gi karango yena wach ni gigo na chako neno gi chon kendo kata kana adhi nominations no yudo ka already ne nitiere gik maricho mane ne wasiem e county kaka kachok dam site manwa wacho no nego bedni kaber to no nego bedni taka go teni sombo gititero gi kasese kuma no nyiew but yudo ni taka ne okuny bur maduong kabisa to so taka go to din gi lo malo to no keto more than a sums of 300 million man nego bedni sombo go taka trips no sombo mana karibu trips beach kende during the times mane Ombara ne city manager the rest of the trips ne okosombi pesa go no kete sirikal budget no sombo go taka kidhi kanyi bodo kataka no kuny bur maduong kendo gen piny e bolo and one ne ana
awuon na penjo ni wang'eyo ni water table marwa makae wang'eyo ni malo kabisa taka kaka oket gi piny igni mabiro wabro bedo affected e Lake Victoria waka nikech deposits mag chumbe mantindo tindo mantiere bolo mabro dhi nam kacha biro miyo wan cancer e igni mabiro koro mago ne wawuoye wakae man koro wacho ni an support mara gi governor en ratiro mara mar mondo mi support ng'ama mano ko piny ni right mari mar Rameny dwaro abro yena moda dhi penjo mara director mara Zerubabel mondo bio cut na clips gi kuma chien nikech chien kana penjo gi eki to ne siro governor to gi ko but mano duro te en right mari chopo kamoro bikono monda kaw mari yes yena moda wach ni this narrative mara ne ki wacho ma tip ipingo baba it should not be here reason momia wacho en ya baba wuon ema osegore ne katiba Aaron kawadok chien kocha wang'eyo ne wan Kenya ne na one party state ne wantiere lwedo mar party achiel mano ndalo mane Moi ne nie sirikal to kuwa wuok chien kocha mwabiro to waparo maber ni ng'ama ogore ni multi party democracy ne Raila Amolo Odinga and demokrasia en nochiwo thuolo ne jogo mondo wach pachgi mage paro ni gimbe ne kare koro kane multi party odonjo tema koro parties mathoth kabisa obiro katiba manyien mwatiyogo kawuono ni Aaron yena moda par ne ogandawa ng'en wapako gik moko ne beyo to wiwa wil piyo kendo waneno rachgi seche mamoko ma koro jomoko dwani mondo gi exercise them kawuono baba ma kawuono wawuoyo kuomeni ene mogore ne katiba 2010 katiba ni moketo nwa ratiro marwa kaka jo independent mondo mi wachung ko wachonwa ni kao kifil ni ratichi obedo met e party michunge to dhi kama chielo mudi chung kendi kaka chung kenda kaka an kawuono raticha no kam ayude ODM nikech adhie yiero to yiero kotimore makare mano kadwa wuoye nikech nase discuss checha adhie yiero kotimore makare ta feel ni koro an gi another avenue mango and dhi ka jo IBC mondo mi ticket independent in ticket mar IBC omiya ticket margi kora chungo do kaka independent omiyo kawuono kaping chama awacho mana ni amban gi ratiro mara gi space mara mar mondo mi an bende I present myself to the electors ndi mana manya ratiro mari but ngato nyalo penjo ni en gima ber mondo manya ratiro mari makendo kapo ni wan jok madwa ketho manya ratiro mari to okang'eyo gima timo but ngato penjo ratiro mari to kod dwaro mar mulo Raila Amolo Odinga mokwayo godo ni piny lube digi mara chiel oyer na jo party gi kuma godiem eneno nade ratiro mari to kod dwaro mar mulo Odinga eri ma okeda til to pek moingo wadgi yena moda wach ni kamae ka okaluoro wach mora ni wachalo kagima wagore ni mondo Kenya dhi mbele to waduoko Kenya chien baba emogore ne katiba ma katiba kelo the independence en nomiyo ji thuolo mar mondo migi wach pachgi kaka ginyalo to gidhi e parties mora ma gidwaro kawuono baba mwawuoyo kuomeno en jatelo mar Azimio la Umoja moketo andika piny mo deposit gi register political parties moketo winjruok gi party ka party manitiere Azimio la Umoja wacho ni mulo Raila Amolo Odinga chiel kuom joma nokene ratiro kachiel kod demokrasia Kenya kaeri mano omiyo en owuon okodhi mondo mi oyware kod ng'ato kata kamano che ratiro mare ma katiba miye en mar dhi mondo chung kod ticket ne Roma chielo kata kaka jachung makar kende sechege moneno ka party mane entiere mar ODM otame thuolo ne ro mar dhi manyo kom machielo manok pacha mano paro migolo kod migosi Hospital Obungu Owich live e chenro mari mar Rameny County Lolwe TV nikech gini en marwa migosi Obungu Owich okelo penjo moro ang'o mirama hinya ang'o midwa timo ne jokondele mikono oyo ginieri an nyaka bed kar kaeri piwanga chwer ne ginieri ang'o piwangi chwer ne kondele jaduong kapok atieko mano yena mondo awach kacha baba nigi ratiche mar mondo mi oting' lwet jo ODM nikech en party leader mar ODM mi makosa onge but yena mondo aparne kata en ruoth kamano samoro ruoth bende nyalo nyis kapo nodong' duk yena mondo aparne ni weche ma dhano wacho oko ka thoth gini jogo moting'o lwetgi ok gin jodongruok Siaya kidhi sani tiwinjo gik ma ji wacho kuom Orengo onge dongruok morengo setimo kuom higni mosebede MP kata sani dhano feel ni Orengo ok ber mondo bed governor nikech ka Raila dwa bedo president kendo dhi bedo president kaka wa support the likes of Orengo gin jomo nego bed ni nyalo bedo malo mondo kony jakom gi ng'ado rieko but nitie joma bende nitiere kod paro mopogore gi mairi ni maneno Orengo ber kendo Orengo monego bed governor should be a manager no emawacho ni ini pogore paro lakini nitie jomoko bende masiro paro ne do manta dieri ema mi awacho ni ng'at kanato nigi ratiche koro ana chiwo pacha governor should be a manager and a technocrat governor ok en ng'at moro ma ja siasa asach kamano emomiyo ibiro yudo ka counties ok bi dongore nikech ok wayier leaders
manyalo tiyo nwa o tich monego bende gitiyo, but gibiro on the basis ni party owacho. Okay. So sama party owacho to gin gitiyo ne party o gitine jopiny, nikech gibedo dictated mo gi party to gibed dictated gi japiny. Chik wacho, katiba marwa wacho ni devolution en ni ng'atno moyier ma en jatelo onego bed ni ibedo held responsible directly gi japiny, nikech sovereign power mar katiba marwa ni omiyo japiny teko moloyo ng'ata ma japiny emadi ng'ada kodi jaduong' kapok inyisa ginero mapiwangi chwerne ne Kondele wuod mikoni maka yudo komniri to ber mondo mi atim gima duong' kabisa ma paro onego bed ni watimo kabisa kaka an awuon machung' ne gi sama wuoyo kodi ni role mag MCA gin adek. First and representation, second and legislation, and a deck and oversight. So ana wacho ni kabedo MCA tabro provide gima kezongo ni effective representation. Effective representation and collect an opinion. Tija maduong' en kao pach jopiny. Kase kao pach jopiny in terms of prioritization. Ang'o gini magidwaro to watero to wabedo piny gi the executive. Wabedo headed is the governor. Kawasebedo piny gi governor to wa discuss on the basis mag development ma jopiny dwaro Kondele. To kwase address gi to waketo negi budgeting. Kwase keto negi budgeting kata voted to kuro tija maduong' kabisa as a legislator. Ende bene nitiere chik ma wanyalo keto manyalo back up the policy mag gik ma jopiny dwaro. Then we organize that to wakete in form of a law. Kuro chik chande defend pach japiny. Okay. Then wabire oversight. Oversight anang'o? Eni kwa jopiny dwaro ni mondo tiek negi kosao dispensary. To tija maduong' kabisa en ng'iyo ni to contractor momi tich en ng'a. To koro on behalf of jopiny, koro apenjo county government ma Kisumu ni to contractor manyo miyo tich ang'o momiyo ok otimnwa tich according to the expectation marwa to gi according to what is put in the specification. Ma oketi ilongo nango BQ, bill of quantity. Ma chik wacho no nego bed ni iluwo according to kaka gik ma onego bed ni timo magero hospital matieki. So mago gin gik moko adek. Koro in terms of those three things, awacho ni oversight. Oversight adi constitute gimilongo ni Kondele Ward Oversight Team. Kondele Ward Oversight Team adi bring different stakeholders. The first adi lungo the CSOs, Civil Society Organization, mondo gikonya. Adi omo the border. Adi omo the mama mboga. Adi omo the profession, the teaching profession kata any other professional mantiere within Kondele. Tamo the religious leaders. Tamo Muslim, tamo Christians. Mondo these people together temu aketgi. Kait wamo gi other minority tribes mantiere within Kondele. One Kisi ma left out of the government as we speak. Kondele because we don't want inclusivity. Kora dio mo Kisi, tamo Wakamba, tamo Wakikuyu, the other tribes mo kuma build Kondele. Give me a representative here to work at this Kondele Ward Oversight Team. Kuro gine magi approve projects on behalf of the Kondele people. Then ana konyo in terms of providing the social oversight role Kondele. Then mano kasetimo mano. Two, adwaro nikech lack an office. As we speak, Kondele nigi office, an office michula rent. Mause miyo Kondele osa koso services mathoth kabisa jopiny kadhi office to yudo office olor. Adhi make sure ni wabedo gi gimilongo ni Kondele Huduma Center. Kondele Huduma Center is a one-stop shop. Madhi bedo piny gi jo Kondele to identify a free parcel of land. To wanyiewo lo, wasenyiewo lo to we put up an office. En a project madhi timo for a period of 5 years. Ka wasetieko gere to office no dhi bedo gi several other offices. The first office and community hall. Wadwani wabedi gi community hall makajo wani gi group buche, women, youth, PWDs and the elderly persons. They can do their meetings freely without even any payment. Then we have a community library, whereby nyithindo ma work from the most vulnerable communities, kata families within Kondele. Gibito giyud buge midwaro, the requirements midwaro sana. Idwaro rim, idwaro logbook, idwaro atlas, idwaro dictionary, idwaro kamusi, idwaro set books, idwaro Bible, idwaro golden belts. All these requirements midwaro gimondo gidonge secondary. We shall procure them kendo waket gi office kacha. Majo wanyalo konyo the families. Under the Honorable Bungo Witch Foundation, my foundation that I've registered as we speak today, they are friends, magama, like-minded. They've started helping me mondo mi resource mobilize. Gibabe they bro support the most vulnerable in the community in terms of providing other bursaries. The bursary mar serikali is not enough. Currently it is 4 million for the entire Kondele ward. So 4 million and for driving, 4 million and for bursary and then for tertiary. Kura wacho niya, ko miya moda ped MCA. Out of the foundation maracha, we shall also identify the other most vulnerable
in the society, in the community makondele, to wang'ika kwa nyalo support gi mondo gibe gitiek gi the school maber. To mogik kabisa, awacho kako bungo wich ni gimomiyo wasehinyore kabisa kako ganda, and because we elect leaders ma tiyowa to gitinwa. So, and my leadership, my style of leadership, and a people driven. It is a leadership that consults. It is a consultative leadership, and a leadership that is closer to the people. Before we commit anything, we must ask our people, angoma uparo watime nadi. So wadwaro ni mondo watiek kosao dispensary. Mapoko setieki, despite mukmano muke. Wadwaro ni mondo nderni duto tema kondele nyakwa golam, mondo waket sewer line, waket drainages. Wadwaro nyithindo nyaka som makare. Wadwaro ni telo makondele, ubed telo maching jopiny. Kikuyiera nikech achunge independent, but yiera uru nikech angi something manyalo put forward. Singo nyongi koko mora mora mubrumie ni katabeni tek manadi oklwiti oknenegi koko mora mora. Awacho kamae, my leadership for today and ambitious. En nadwa na bed MCA. Singo ni koko kuno muli ko saburu muli. Awacho ni other exercise a peaceful campaign throughout. Adoro telo makondele makaponono ila tim gimoro nyaka penji japenj mondo meka opache ekate mano penjo nero mane duoko nero mar migosi Sospita Obungu Owich live chenro mari mar Rameny County riti makawuono chako dogo time kendo chieng machielo kik gol remote mind nikech aduogo kairi bang seche manyien koda gi chenro mari mar kuku mar wach live cholenche tipo mari Lolwe TV kech gini en mar bedo kod otieno maber mwash good luck jedong samoro in mabiro kaniri ema samoro Nyasaye bro kete komiri ngamo ng'eyo jedong awacho kendo awacho pile kamoro amora mawuothe ni anawuothe Ibrania 11 karachiel mawuoye wacho ni yien bedo gadiera maonge kiawa gimoro amora mwadwaro. Erokamano. Thank you.